Ya ndugu yangu, owadwa, nyaminwa, nyamera, wuodwa, jagweng', japiny, akwau duto kata amosou duto noyumore uru kata oyawre uru kamoro amora untie. Akwau joluo kamoro amora untie ni luwa e channel nani miluongo ni Luo Show TV. Luo Show TV akeloni gik moko mopogore opogore kae gi dhowa, gi dho joluo. Akeloni gik moko opogore opogore kae gi timbewa gi kaka wawachogi. Koro akwau joluo duto mantie piny, akwau joluo duto mantie piny Eastern Africa, gima akelonu kae inene ka en gima ambayo inyaswagogo gimoro, inyaswagogo tangauzi, inyaswagogo ndimi, mae gima iswagogo gik moko. Koro iluonge nang'o gi dholuo alua ma intie? Miwa nying gini gi dholuo. Ng'among'eyo nyinge gi dholuo okela ka. Ng'among'eyo nyinge gi dholuo ondik piny. Ng'among'eyo nyinge gi dholuo owache. Koro gima keloni ni miswagogo gik moko ni iluonge nang'o gi nying dholuo? Joluo alua mantie kamoro amora, ming'eyo kaka uluongo gi dholuo. Ka in jaluo ma Uganda, kaka ing'e giluongo gi dholuo. Ka in jaluo ma Southern Sudan, kaka ing'e giluongo gi dholuo. Ka in jaluo ma Ethiopia, kaka ing'e gi dholuo. Ka in jaluo ma Congo, kaka iluongo gi dholuo. Ka in jaluo ma Kenya, kaka iluongo gi dholuo. Ka in jaluo ma Tanzania, kaka iluongo gi dholuo. Koro apenjou ni gima kae ni iluongo nang'o gi dho dholuo? Iluongo nang'o gi dho joluo? Joluo wachane kaka uluongi mondo awinj ni kaka uluongi. An wiya owil kode gi dholuo moluonge go. Koro akwau mondo wachi, kendo kisawacho mano botimo maber. Gima akwayou jokanam, kata ka wapuonjre apuonja gi dhowa, kata ka wawacho achocha gi dhowa, kata ka waloso gi dhowa. Akwau jokanam, like my video, share my video, subscribe my channel. Iluongo ni Luo Show TV.